makare Chris Owala. Geno mara ni Hesbon kaka jalony e weche mag ochumi bende owinjo kanyo nikech nitiere wach mar chulo osuru. Kaka sani, osuru nitiere tieng' ding'eny. To osuru ma kama osebedo kata mana ka konyo japiny nade? Nikech e kinde ma bende kata mana kwana wawacho ni piny owacho noyudo empty coffers. Wasebedo kwachulo osuru e kind thuolo mar higa achiel mwakwano nyaka sani. Ber mane ma bende japiny winjo? Nikech odiochieng' kodiochieng' wan kaka TV mar Ramogi walando e, e osuru ma kama idhi duog kendo. Wach ma kama diwach ang'o Hesbon? Eh, en adieri gima Owalo wacho ni osuru ber kichulo to ineno berne. Aparo ni ok wasebedo kama ber ahinya kaka piny. Osuru ji chulo. Tibo yudo ni dwe ka dwe ka Kenya ochoko osuru mang'eny to en bilion 100 kata gi 70. Mano e dwe ka dwe. To budget mar Kenya mondo mi ochul gik monego ochul e dwe ohingo bilion 250 dwe ka dwe. Omiyo nitiere ng'ikruok dwe ka dwe pod nyaka hola bedi. Dong' nitie ga law moro miwacho ni athada ka onego bed ni idhi e chudo mage mago ma kotenore kod economics. E, so mano onego bedi lakini kama wachope ni mondo mi wakonyre e yor osuru en ni nyaka wabed gi a fiscal strategy paper ma konyowa neno ni budget kwaloso to waloso e yo makare wane ni kama wakete omenda mang'eny obed kuonde makonyo jopiny to maduong' moloyo wane ni hola obed matin tiende ni nyaka wagol mibadhi e yor kaka watiyo gi pesa wacho ni kanyo pod nitie ng'ikruok ma ka warieyo to wabiro bedo gi nafuu japiny biro konyore weche aina mowacho mag osuru ni sani wan gi stima ka stima mitiyogo kae kata ma wan go e studio ka oa ka Kenya Power to ong'iewe kuom ji mopogore opogore ibo yudo ni KenGen ouse ne Kenya Power siling 6 tibo yudo ni independent power producer ma en ng'at moro nono momi contract mar kelo stima ouse siling 120 kae to Kenya Power riwogi to koro biro uso nigo siling 26 ineno ka koro tiende ni KenGen tiyo matek to okonyo jomoko nono mondo mi gin to giyudo pesa to kato japiny chulo so nitiere kuonde mwanyalo bede gi lokruok but kopogore gi mano wach moro ma biro konyo piny Kenya maduong' moloyo en ni weche machalo kaka gowi ma Kenya ka bende nyaka ng'e yo makare yo mwatimogo accounting e Kenya ka nyaka waloki nyocha nyicha ne committee mar dialogue gi jolony magwa mag accountants nowacho ni Kenya nyaka dhi e gimiluongo ni accrual accounting pesa kotigo to onego bed ni kata ing'iewo gari to bang' higni 5 nitie record mar gari ni kendo owuok e report financial report higa ka higa Dong' irito ga auditor general mano janon buge mar mondo mi koro obi onon to mibadhi to ogo tach adier. Watimo gimoro ni cash accounting gino rachie mogik piny mangima oseweye cash accounting tiende ni kaka indiko report mar kaka ing'iewo chak e kaka indiko report kaka ing'iewo mtoka kidwa ng'eyo ni mtokni adi manitiere e sirikal timanyo mana list molosi ma higa ka higa nyalo lokore onge gimoro miluongo ni double entry miket ka tiket ka kaka itimo e kembe mamoko ma private pinje molony timo mano mano e gima wasero sirikal mondo odhiye mondo mi accountability for public resources obed counties obed national government departments obed kamano kwatimo mano to gik mwaywago kaka debt register ma ok ong'e ni gowi ma Kenya chal nade gi kuonde moko nitie gowi ma kia ka nigi moko dhi nang'o Gidhi kanye, otim nade. Kata mana counties mineno pending bills gi kipenjo ni higa ni miya pending bills ma 2021 tiyudo ka list bor kibire ma 2022 tiyudo ka moro list ni koro kendo chako nyuol to mamoko ogol to moko riw koro adieri mare onge e gini winjo ni pending bill kama sirikal tiye maber gik ma kamago onge omiyo nyaka wadar e yo mwatiyogo accounting mar pes sirikal but kopogore gi mano aparo ni weche moko motenore korka migawo mar thieth kaka ranyisi mane ochiwo pinje maoko bedo mayot ka migawo mar sirikal moro amora otimo tije e yo mowinjore nitie counties ma kidhiye to thieth ber achiel en Makueni kituo tinyalo dhi kacha mathiedhi nikech gavana mane kanyo noketo chenro makare nitie counties moko ma kidhiye tiyudo ka nitiere migepe maringo maber koro gima nyaka watim ni wapuonjre to adieri makende bende higni 10 koro gachiel mar devolution e counties wa 47 gi te ni mosetimo report maber mar kaka otigo omenda e higni 10 gi tiende ni osendik ripode 1000 kia gi 50 te ripodego 4 kende maler nyaka wapenjre ni to ma piny machalo nade Adier. 4 kende e ripode 1050 Ema ler. Ang'wen ema ler. Nikech kata mana nonro mar Auditor General bende naneno, kata mana governors manowuok e kombe, bende naneno kata mana gope ma bende nagiweyo, chiegni bilion 20. Gin gope mang'eny. To gin gope mowe ma be samoro ng'e kore gatache tek. Sama gidwa chulo gowi tiloso list to ndik ni wadhi chulo Omolo. To idhi ir control of budget to puodhi ni idhi chul Omolo. Kiduogo tichulo Otieno. Oruche chak iting'o nying Omolo ichak idog control of budget. Mago e gik madwa ni wagol e kaka watiyo gomenda mar piny. To wabiro bedo gi nafuu kaka jopiny. To gima duong' moloyo, japiny chulo osuru kendo ochulo kaka dwarore. En ratiche ni mondo otimne service makare. To mondo mi ma timre, nitie gik ma nyaka watim e yo makare. Ne wawacho ni wan gi mafuta Turkana higni moko madhi 10 mokalo. Mano nomiyo wachako donjo e hola moko mang'eny ni wan gi mo. Ng'ama wuoyo wach mafuta ma Turkana onge. To ing'eni mar mafuta mar Turkana to bende bende ber. Aparo ni mano bende en twak kata mana mabiro. Mwandu ma bende wantiere godo, kaka wanyalo tiyo kodgi mar mondo mi oganda yud wega. Kuom ranyisi kata mana Hesbon, in jalony e weche mag ochumi, ing'e maber kata mana ni crude oil minyiewo kawuok e pinje maoko ma bende piny Kenya wanyiewo. Nengo gi sani ogonyore, nang'o meni modhi ma pacho ka pod nengo gi pod oidho. Turkana kanyo bende onyalo yudo kata mana crude oil to wausi, odhi ochungnwago, okelnwago e pacho ka. Gi sani to crude oil beche ne bet oting'ore malo nikech timbe moko mag pinje miluongo ni OPEC countries. Nitie sama giwacho ni koro production waduoko piny. Mo mwagolo e oil wells koro dok piny. Sama mo odok piny, tiende ni bei nyaka idh malo. So mano kamoro bedo matek nwa kaka jo Kenya mondo mi wadil go. To bende mono iuse e dola. To dola sani bende Dola be ni malo. Koro tiende kata ikele ka. Ing'e ni kane mocha pod wang'iewe gi 120. To ne wanyalo wacho ni siling 30 inyalo golo e bech mafuta cha. Wach modhino Ma ok bende ichul twak gimoro mara amora. nyalo bedo mar Koro ndalo matin. mano emomiyo sama wang'iyo ng'ikruok mantiere go kata mana e kor kit dak ma wan go, cost of living odhi malo. Nitiere gik mamiyo ma odhi. Gik moko thoth en mana osuru no nikech kata mana lita achiel mar mo sani kata mana kano Sharon ong'awa nyiewo piny owacho ka osuru.